siasa pango siasa kaka ikawo loch to nitiere tiyo ne jopiny. Tiyo ne jopiny en haki, en ng'ata modonjo nyaka tine jopiny nikech in gi mandate seche midonjo office in gi mandate mar tiyo ne jopiny. Lakini gima wacho en ni kaka oganda mar Luo mokwongo kendo kaka chama mar ODM kata formation mora mwabro bedo go, obed Azimio, obed wach manade, nyaka wabed gi paro mar kawo sirikal. Kik wanindi kendo kik wamor. Wan sani ogen ni duto te oling, okuche manie sirikal mang'eny moingo wa oling ti, onge ng'ama wacho kumi bila break. Wane mwaseringo wawacho kumi bila break to onge mpango, onge kata gima osechikwa ni wachuru kumi bila break nikech wadhi miyo deputy president kata wadhi miyo this and that. Onge ni assurance to wan waseringo kaka oganda wachako wero ni kumi bila break. Gimonego watim political development onego tim kaluwore gi kaka osepange gi jotelo manitiere, lakini politically nyaka wabed gi a way forward ma clear ni mae e kaka wan kaka ODM gi kaka oganda e kaka wadhi tiyo. Wago erokamano kuom sani gigo momiyo wagi migepe ma wantiere godo kaka oganda. Waduoko erokamano nikech wan bende koro wabiro waumo jatelo kendo waumore kuom jatelo kendo wanyiso jok magoyego ni sani ker en Ruto giweye oti. Iwinjo nyaka osiepene manyocha ni kode machiegni waume to waume gono emomiyo wachamo matin ma wachamo sani. Lakini ka wadhi mbele nyaka wapenjre critical question, en ang'o ma wadwa yudo mbele kacha. Ineno kako ogendni moko sani osechako piago jogegi, ogendni duto piago jogegi mang'iyo mbele. Kata Rigathi Gachagua kata tinege nikech nochako bedo mabith nikech odwa nong'i mbele. Wan kaka oganda en ang'o ma watimo mondo mi wayud telo mabiro. Gima temo nyiso jotendwa ni kik wachuo wiwa piny. Wago erokamano, Jakom Raila Amolo Odinga nitie kendo ang'eno obro tayowa maber, obro pangowa maber ma wadonj kama onego wadonje. Lakini kik chak tu kodwa kendo. Kik wawera kaeto mondo parne Robert mondo mi gima mondo konye kata okony jo ODM mbele ka ODM gi UDA dhi riwore e bwo jatelo